nikech weche mag court, weche mag court anie Iwinjo makare. e station kae awinjo maber nikech mano e gima somo. Ng'ato ang'ata modonjne gi ketho mar nek, ha? To riwgi kumoro achiel. Iwacho ni nitiere gimoro manotimo modonj maluwore gi ketho modonjne no. Ok odonjne adonja ni ati mano bodyguard ne. Mano kara de dosedonj ni ji mang'eny man gi bodyguard ni bodyguard otimo gimoro. Nikech makosa mar bodyguard dak ket kuom ng'at morito. Nitiere gimodonjne to kineno charges moketne e High Court ma Mombasa gin charges mawacho ni nitiere level of participation mano participate e weche mag thono. Of course obe nyaka wach ne en innocent nyaka yude guilty, but mano nyisowa gima en kaka jatelo kod ng'at ma kaka otimre koyudo nafas mar telo. Erokamano. Ilero makare ahinya kaluwore ni weche mag court kata weche mag doho to dwaro okil ma ponono bende chopo e doho kacha to mino wach mar mondo mi ponono mino wach ne jago mochung' ne kata omino wach ne jago ma bende ochwalo ng'ur mare.